osegire. Koro en wach malich ahinya, en wach okawowa gi buok. Wach Jakom en jatelo ma osebet katayo Kenya mzima, to bende en jatelo moluor ok Kenya kende, en oluore gi jopiny mzima. Kanyo wach owuok ni Jakom otho, to ineno ka CNN globally already wach nonyoro osekewore. Koro an awacho ni sana sana jo Kenya duto wanagi magwa wabed gi riwruok. Jakom nyocha omiyowa en ng'at mohero kwe. King'iyo an kaka ng'amochung' ni Global Peace Foundation, asebet katiyo gi Jakom ma higa 2015 nene adhi kod Jakom Korea, watieko kode wik achiel. Wasewuotho kode Zanzibar. En ng'ama osiepa kabisa, makata familia an osiep familia mag Raila Odinga. To nyocha ohero kwe, makata mna elections kod tim, every time ma elections otim, to kuch Raila kata kuch ne okwal kuche, ka bang'e okino ng'wono ni jok mokwalo kuchego kendo riwre kodgi wach mag mos. Koro an awacho ni en wach malich, lakini nyaka ong'e ni Jakom kang manyocha chopeno oyingo kata mna ker. Winjoga, Jakom en a global figure. Kineno joma dongo kaka Martin Luther King nene gibedo ker, lakini gin joma ibro somgi historia mag piny kuom lokruok manyocha gisekelo. Koro mene kaka aywago Jakom osiepa. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo ang'eyo ni lero bende ni untiere kod tudruok mano malach ahinya kod Raila Odinga kaluwore kod tiji ma bende itimo, mano mar neno ni kwe obedo e pacho kae to kata e pinje maoko. Kendo in bende agolo ni mos kaluwore ni ng'ama ise interact kodo machiegni ka wito ngimane, en gino wanyalo wacho ni en buok kata en lit moro ahinya. Nyakora muge juang pichni minene wang' jowi magi kanyo achiel kachiel gin mago mawuok bathe konchiel en od bura mamalo, bathe konchiel en Nyayo National Stadium. Kendo kinno kanyo jopiny osechopo Nyayo National Stadium kanyo. Inno ka thothgi gintiere kod gik moko marochere e lwetgi. Keni en handkerchief, apa ni en handkerchief mar rachar ma gimako e lwetgi, ranyisi mano mar kwe. Wang'e ni rachar kinde duto en ranyisi mano mar kwe, ranyisi mar peace. Nitiere moko kuomgi anno ka